Miyo moro ma en chi liel ma jahigni 70 e gweng' ma Kanjira e kar chung' od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay, ma osebedo ka onge e kar joot oyudo fung'ruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation gero ne ot manyien. Miyo no ma bende ni kod ng'ol osebedo ka odak e ot marach nyaka ne wuon pargi magoro lalgo higni mathoth mokalo, ot ma bende oseketo ngimane e andaki. Kata kamano, Mama Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Ngala mane loso e kinde mane odhi chuo wang'e kaka igero odno, okoni mano en ot mar 106 ma ogero ne mond liete, kama ne okwayo joma Nyasaye ogwedho gi lwetgi mondo oyie opare mond liete mochando. Nikech Nyasaye otudowa gi Mama Phoebe Juma. Mama Phoebe Juma en miyo ma chi liel mosebedo gi chandruok mar ot kendo osedak higni mang'eny koonge ot makare. Omiyo kawuono wantie kae mondo wamiye ot, en be obede gi kwe kendo obede gi mor kaka miyo moro amora oko koni. Koro gima anyalo wacho en ni watem matek kaka joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasebedo kwatimo wagero utegi e Suba South County, the sub, sorry, sub county mar Suba South, but gi sani watemo wuok oko mar Suba South, Suba South sub county nikech dwaro ng'eny. Mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o? Nyasaye otimo tichne. Gi joma nyopara Mokwongo, agone Reuben Opon erokamano monena moneno chi owadgi kaka chalo. Lilian Ngala e foundation tiyo ei Karachuonyo. Jotendwa ma mine kata jotendwa duto moyier odwa ni oti kanyakla. Ma en constituency mar adek ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko ni beduru gosiepe maber, osiepe manyalo konyo ng'ama odhier. Ka wadhi kadho wadh nam chumbi en ni jodak e gweng' ma Ziwa la Ng'ombe mantiere kar chung' od bura ma Jomvu Mombasa.